Machiegni mago mag tuke nyakurom gajuang. Kalle Rovanpera oloyo tiulo mar WRC Safari Rally kamane loch mare mar ariyo mar Safari Rally pacho kae. Derebano mawuok e piny mar Finland notieke thuolo mokwongo gi mohew dakika achiel. Takamoto Katsuta mariembo mitoka ma Toyota GR Yaris notieke thuolo mar ariyo mamiyo tim mar Toyota loch derepe ariyo mokwongo. Adrian Fomax mariembo ni tim mar Ford otieke thuolo mar adek. Jo Kenya noyudo kapiem pek bang' Karan Patel gi Afik Virani tieke thuolo mar 18 gi 19 kaluore. Thierry Neuville pod omako thuolo mokwongo e chung' mag derepe bang' tielo adek ka Elfyn Evans nitiere thuolo mar ariyo. Tielo mar ang'wen ibiro bagi e kind tarik 18 gi 21 dwe mar ang'wen e piny mar Croatia. Friday was unfortunate, it didn't work out, but other than that, obviously yesterday we had nothing much to do, and today we could score everything we can, so yeah, basically we maximized after Friday. Really good feeling. It's a special event of the calendar, so super happy how everything went. Important race for Toyota also, so double podium is perfect again. Yeah, the plan was perfect to be fast when we knew we can be, and when it was tough we always took care of the car and the tires, and like today also, so I think the plan was perfect. Tuke mag the Worth Motesini Beach Games, so